ni tiyo kodi no to jasiasa ok bing'eyi bro loko ni ng'eyi. Anyalo chiwo an example by election ma Kasipul. Ne nitiere jomoko jomatindo mane otigo marach e by election no manokelo koko ma jomoko kata ji ariyo moko nothoe. To jowuotwa gi sani ni e odang'ech kendo josiasa ma sechego ne gigore ne matek. Josiasa go sani kata mana neno ok nen gi kata mako CBM ok maki. Omiyo adwa nyiso yudhewa ma jowa matindo ni kik wayie jasiasa oti kodwa marach. Kendo kapo ni jasiasa dwa tiyo kodi to koluongo kamoro ni umiyo pesa matin 500 kata 1,000 ni mondo dhi utimne gimoro, kaw pesa no to kik udhi utim gino. Pesa no ok inyal compare gi ngimani ka ng'ato chuoyi gi pala kata ng'ato goyi kinyo rumo. O pesa no ok inyal pimo gi ngimani ka ng'ato chuoyi gi pala kata ng'ato goyi gi rungu kata polis ogoyi gi risasi. Ok inyal compare ka pesa no ok inyal thiedhi. Omiyo jowuotwa matindo tindo ka jasiasa mora mora ang'eyo ni samoro pek mar ngima nyalo keti kama idwane dhi kama josiasa nitie. To sama gimiyo assignment kata instructions mondo utim gik maricho richo time njore, kaura kaw pesa to kik udhi utim njore. Unyalo dhi adhiya kanyo to uwacho ni kwera ni jatelo ma to ok wadwa timo. Wanto ni wabiro mana winji kusekaw pesa ne tunyise ni ma to ok timo. Ma kidwa ni mondo watim. Jacob mok en gima nyien. Gigo osebedo kwa neno kinde ka kinde. Ema wacho ni yudhewa kura ema nyiso ema miya nyiso gini. Sani onego bed ni yudhewa oti gi pachgi. Jatelo madwa chuli siling 500 mondo idhi tim njore no embo kaw nyathine. Nitie samoro yudo ka nyathine ni international school kata ni university owe yweyo. Okaw nyathine odhi otim ni tich modwa miyi 1,000 mondo idhi timno. So that mondo watiek weche mag njore nikech yudhe kwa tamore ni ok wanyal timo gike maricho ma josiasa dwani mondo watim to njore ok bi bedo. Wane mwaseketore ni wan cheap, wane mwayudore mapiyo ema miyo josiasa kawo advantage tiyo kodwa. Ka wanyalo romo gi josiasa ka giluongou ni gidwa ni udhi utimne gi timbe njore gi to giluongou to gimiyo pesa to ok udhi. Ka gitimo kamano kutimo negi kamano diri gibro wacho ni kare yudhewa gi pachgi osechiewo ok gidwa timo timbe anjawgi. To wach mar josiasa tiyo gi yudhe burum. To gima lit ni itiyo kodgi nek nenore, hinyruok nenore, to bende kelo kata mana ng'ikruok ne uchumi. Nino kata mana gima notimore Kikuyu ka koro kata mana trailers madongo. Ka koro isetucho tie trailer uchiel. Isedhi to kamoro ma samoro kanyo be duka munyiewo ga gik moko. Usedhi utimo timbe njore moketho gik moko mokwalo gik moko. Kinyo economy marwa emo dhi piny. Nyithiwa nyimine na gi owetewa mano ndik kuondego. Kuonde ma koro tomo kethorego gine maticho rumo negi. Nyiso ni wane mwamedo dhier e gwengewa. Koro yudhewa nyaka wachiew, nyaka wati gi pachwa, nyaka wang'is josiasa ni sani wambe wan jomolony. Ok nyal tiya kodwa kaka giparono. Giti gi nyithindegi ka gidwaro jok madhi goji kata joma dhi go vuvusela kuonde moko gikawo nyithindegi bende giket nikech gin bende ginyuol. Kabiro wach mar jotendwa ma samoro yudo ka gimoro matin to jowa go koko. Ni anyo wacho ne jowa ni wabede jomoko mabe oherore. Inyalo paro ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua nyocho riembe tich mo bedo impeached. To kate seche masani ogore okedo gi ker ma pacho ka William Ruto. To kiwinj ko yanyo ministers ma jodhod gi manie sirkal. Kata kiwinj ko wacho ni ministers ma jodhod gi go owuoge sirkal. Iwise winjo kata ko pingo weche mag affordable housing. Opingo gi. But poki winjo ko wacho ni PS mar affordable housing ni mondo riembe tich. Gin pinga to jogi mane sirkal kacha to giweyo be kendo gimul kendo gi protect magi gombo kata ni mondo med jogi moko bendo mede iye kanyo. To wan marwa makaluo ma ng'atwa ni kamoro to wasiko mana ni ng'atwa no gimoro mathini to ene mwagoye ene mwadwa no riembe ene mwadwa ni gine ne kod ok ber gini ok ber. Gini miyo wadok chien. Onego bed ni wamanyo kaka jowa mang'eny nyalo chak bedo imiyo opportunity e sirkal. Nikech sama jowa ng'eny e sirkal kanyo eka ginyalo mako bende lwet jowa mamoko giket kuonde. To sama waketo sigu kendo waketo dhawo gi jowa ma osemi thuolo e sirkal mamalo to nyiso ni wan samoro riemb gi cha to community modok chien. Samoro riemb ng'ato cha community modok chien. Onego bed ni wang'iyo to kendo mata nyiso nyaka jotendwa. Nikech naneno kata mana nyoro
weche moko mag registration mag ID gi. PS Omolo osebedo ka timo gino, program mag registration mag ID osebedo kotime yo maber ahinya Nyanza kucho. To nitie josiasa moko maparo ni nitie pesa moko monego bed ni chamo kanyo. Koro gin gidwa hijack this problem, this process. Ai momi ineno ka bende isiki go PS Omolo ni igoyo. Josiasa dwa ni mondo tich ma PS timo mar registering ID to gi voters ni omigi mondo gicham pesa ging'iyo. Nikech ma osebedo timgi. Ing'eni diere machon josiasa wa mang'eny gi ne tiyo mana gi nying Raila mondo gin giyud girgi, to Raila no gidwa no yudi. Raila ne tiyo ga tiya mar kalo ndara. Ko mane gima gidwa ni gitim sani, gidwa ni mondo migi wach mar registering ID gi voters ni mondo gin gicham pesa to result to onge. Nikech national government kata mana PS Omolo king'iyo yo motimo go gini chenro ni en odich gi numbers wa mondo medri kaluo, nikech numbers no ibabro miyo kuwa bire table kata ni wabagain. To wacho ni ker wan sani nyocha 1 million are sani ko wasa register wachopo million 3.5 kaluo kacha. Koro nyiso ni wami kura mang'eny mi wambe kuro winjrie kodwa ni idhi miyo wangoga sirkandi nikech koch wang'eny. To ko waonge numbers to nyiso ni kwa dhie mesa kacha ka wane negotiate gi ker to kwanyal yudo mang'eny mwadwaro nikech ker mo wacho ni numbers wathin. To mae mineno kaka jotelo machalo Raymond Omolo gi temo andamane momiyo gitero nyaka nyithindwa manie form 4 iyudo ka schools ichiwe makoro ganda nego bende wariwo jotelo lwedo kar mi wago jotendwa gi ok onego bende wagogo nego bende wago gi lwedo wang'iyo ni to ng'ata manyalo dong. Ingeni for the first time anyalo nyisi nani ni ekana neno Shaun aneno ka nyaka ja 65 years old jaduong' moro mapok no yudo ID mano oseyudo shida kabisa yudo ID lukaluo kucho. Wang' ni chenro mar PS ne gi yudo ID yo mayot kabisa. Kendo ne konyogi. Wa support this initiative mondo numbers o medre. Kanitie jatelo moro manie kiwango moro ba bende neno ni nitiere input moro monyalo kelo mondo konyi chenro ni odhi maber. Onego kela effort deno lakini ok ogoma mosebet ka dhi mbele ni. Wa compliment madhi mbele mo PS timo ni mondo wadhiru kanyakla wamedu numbers wa mondo kuchopo 2027 kaka wawacho ni wadwa power ni. Wabagain wayude power mang'eny kaka Omolo ni kacha karo ni neno kata kamana ka ogai mar Odhiambo ka wuoyo Dr. Broding no wacho ni oneno mana en gima koro mako dhoge ni joltendwa makaluo ni koro gitemo mana ywa tiyo wandai wacho mar mafuta ni giywa mana wandai ni koro gidwa mana noguli. To jotim uchunguzi scandal mar mafuta cha jo DCI to poko wacho ni wandai nitiere kaka gigi mieno. Omiyo ogai mar Odhiambo no wacho ni waweuru kedo gi jowa waweuru joma timo uchunguzi kapo ni nying wandai gi yudo ka nitiere yo magino no mienego. Koro wabro wacho ni wandai koro jo tim nonro koro yudi ka makosa moro miaki koro dhi leri kanyo kodgi. Lakini kapok sana ochopo mapok nying wandai oluongi to wadifende uru waume uru wabedu kode ne ng'ato man kacha samodhi ogole